Kwa mbele ni gwenge mag North Rift maing'iyo kaka mago manyuolo chiemo ne piny Kenya sani koro ywak gi muodo lak owuokie kaluwore gi midhiero ma okwako chenro mag pur, keyo kod ohala mar oduma. Jopur e gwenge ma Trans Nzoia ywak ni gidiwo goduma e puothe ni mar dero maduong' mar sirikal NCPB oseremiyo gi chiro ne chamgi. Jopur moko koro chuno ni uso oduma e nengo mar lal kaka gunia mar kilo 90 e uso nengo mar 3,500 ma en lal maduong' kipimo gi 6,500 mane uso oduma e kinde mokalo. Jopur go nigi luoro ni kech dhi tungogi kendo dhi thung'ogi ni mar ohala mar oduma oseduore ma ok nyal kelo yuto ne oganda ma North Rift. Wachuruzi wananunua kuanzia 3,000 mpaka 3,500. Serikali ingekuwa na uwezo ingetoa bei yao kamili. Hata watuambie kama ni 45 ama 5,000 kwenda mbele. Kwa sababu saa hii uchumi imeharibika, wakulima wanaumia. Lakini saa hii wale wanunuzi wengi ambao wamekuja hapa ni wa Uganda na Tanzania. Wanabeba mahindi tena wanarudisha Uganda. Sababu wanasema Uganda mahindi imekwisha. Sasa yetu imeanza kutoka. Kama serikali ingetuwekea kama shilingi 8,000 ama 9 kwenda mbele ingekuwa mzuri. Basically we produce annually to a tune of 5 million bags of 90 kgs bags of maize. This year we are expecting a bumper harvest of up to 6 million bags of 90 kgs. Kawadhi nyime nyakwa Ramogi ni jatend piny